Ni seche moko ka gwenyruok osebedo e kind ng'ato kod kata ka sirikal ok bi miyo chopo kuma koro ing'adonwa mbui, koro iwacho ni aa, koro kaluwore ni ng'ane ng'ane en koro odhi kama rach, koro en to koro ing'ado ne mbui mare, ok onyal tiyo godo kapo ni okal chik ma kama. Mbui to ok ginyal ng'ado. Mbui to ok ginyal ng'ado, to ginyalo ng'ado ne specific individual motimo makosa, nikech it is our right to have the information, it is our right to share the information ma legit mwang'eyo mitiyo godo, to ok wanyal tiyo gi information moro marach. To sirikal be ok onego bed ni ketowa e kona ma koro gidwa ni mondo seche mimiyi kata ni internet ni ipimonigo e kiwango, iwacho ni Joni nyocha itimo marach, nyocha ipingo sirikal ama nyocha iwacho gima rach kama kama kama, koro wa control kaka itimori nade itiyo. Lakini chik to en gima ber, nikech platform moro amora, kumoro amora, kata obed mana tugo kata mana football, nitiere mana gi chikene. Ka ji osedonjo e pap, nitie players, player and spectators nyaka gitimre nade. Spectator ka ni oko kacha ok oyiene mondo odonje ei pap. Japap oweni jatugo, japap ng'ama tugo ei pap ok nyal tugo ang'owa oko kucho. Koro chik nyaka bede matimore nade ma guide gigi te. But the bottom line en niya, nyaka wang'e ni seche ma sirikal dwa ni mondo koro oket tracking device, to gichak giket gi sign a unique identifier to the user of the internet, kendo gin gi require ni ISP o provide information in readable data manyalo somore ne Communication Authority ma regulate chikegi, en data mane tidhi obedo shared e yo mane, because ng'e ni the moment ma koro ok wan gi ler ka emibiro yudo ni ka chikni osekal to wabiro chako bedo gi issues ma koro kata iwacho no ni seche moko wanyalo chiew to wayudo ka X space otimore nade, olornwa, wayudo kata ka Facebook olornwa kaka nyocha otimore e piny moro nini, Tanzania. Koro inuang'o ni koro government, they take control of everything. But as much as ni wan gi freedom of expression, the freedom of speech, onego bed ni wabedo gi boundaries. How do we collect data? How do we process that information? To ere e kaka watiyo gi information no e yo moro makare makelo ber to ok kel rach? Yes. Aneno ka ote moro donjo.